Jatend migao mar apeyni kod chenro mag wuoth e pacho ka Davis Chirchir okoni sirikal kokalo e migaono oseketo chenro makare mar tieko chulo gope mag weg orak te madhi timo gedo mag apeyni mopogore e pacho ka mano ni chenro mag wuoth kod yore mag ohala odhi nyime makare e tung Kenya mangima. Chirchir mane loso e kaunti ma Homa Bay bende okoni gedo mar apaya mambita Sindo Magunga Suri mabor mare romo kilomita 74 idhi tieki kapok yiero mar 2027 ochopo. Jatend migao mar apaya kod chenro mag wuoth e pacho ka Davis Chirchir okoni migao mare no dhi nyime gi chulo gope mag weg orak duto mane gimiyo orak mar gero apeyni mopogore e pacho ka kendo ka ochopo juma manyien to gidhi tieko chulo gope ma kamago mondo gedo mag apeyni go eko tieki mar konyo e bero chenro mag wuoth kendo neno ni mwandu mopogore oyudo kaka chopo e chirni. Chirchir ne okone sirikal oikore mar tieko gedo mag apeyni mopogore e pacho ka kendo omenda oseket tenge moromo neno ni gedo mag apeyni mopogore tung Kenya mangima I want to assure Kenyans that after securitization of the 7 shillings to raise 175 billion Kenya shilling, there is no bending bill to any contractor today up to December 2024. Na hata ile kidogo imekusanyika ya 2025, hii wiki tunaanza kesho kutwa, tutaanza kulipa all the pending bills for 2025 because we have sorted out the challenge of bending bills, employing innovative fundraising to ensure that we are able to build our economies. Jatend migao no mane loso Sindo e kach bura ma Suba South e kinde mane gichaka lenga gedo mar apaya mawuok Sindo nyaka Nyabera bende ne okuni digni mag gedo mag apeyni e pacho ka dwoko chino chumi mar piny Kenya kana yangu ni gedo mar apaya mawuok Mbita Sindo nyaka Magunga to chwe nyaka Sori ibiro tigi kapok yiero maduong' ma higa manyien ochopo. Nataka niwahakikishie nikiwa waziri wa barabara kwamba kitambo ya uchaguzi tutakuwa tumemaliza kutoka Mbita mpaka Agolomwok uko Sori. The contractor China Civil tumefanya mikutano mingi. China Civil, we have done a lot of meetings in my office. I really want to encourage you China Civil to do your best. We've been assured this road has been a challenge and payment for certificates will not be a problem going forward. Kajatend migao mar omenda John Mbadi ne okuni gedo mar apeyni e gwenge mag Suba okoni gobende rwake siasa ka okoni apaya mane gichako gedo mare no osekelo pek e yore mag wuoth Sindo kendo nyaka lose yo mowinjore mondo jodak ma Sindo winj ber mare. Awinjo ka jo moko kelo siasa e gimo kelo wakani. Tadwa na wachnu kama ung'e maber ni ok adhi chung jumbe ma Suba South. Koso ung'e maber ni ok adhi chung gavana ma Homa Bay County. Omiyo gima atimo nikech President Ruto omiyo ya thuolo ma Nyasaye motiyo kode. Thurwa ka osethagore ung'eyo kaka jo Sindo ka kudhi Homa Bay kudhi Nyabera ka koth ochwe to en mbira en chandruok. Omiyo nyowa wuoyo gi minister mar roads nikech pesa wuok ofisa. Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' gi jaod bura ma Lagos Onga Samuel Atandi ne okuni chenro mag dongruok mopogore ma osebiro kadhi nyime counties ma Kaluo biro kalore kod winjruok makare kinde ODM kod jatend piny William Ruto mane gisingo mar medo siro lwedo. Bedo gi buche gi president, wasebedo gi buche gi Chirchir, wasebedo gi buche kaka jotelo ma Homa Bay to gimokonyowa mamiyo gitimore mapiyo en nikech Mbadi ema nigi kalam. Koseket budget to Mbadi chwado kalam to gik moko biro. Adwa na wach mogik ni wan kaka josiaya wase decide ni waduoko President Ruto mondo serve term mar 2. Wase decide. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Maya ojo itija 30 mag kimberego sukari mane piny owacho keto e lwet ji giwegi chano dhi ng'anyo mar